In kaka jalony weche mag tele inyalo paro mosenindo Dalmas Otieno kodang'o. Aro ka nafas ni mokwongo mar gone jokenya nam erokamano maduong' ahinya kuom kao TV mar radio TV Ramogi mabed margi. Ahinya gi tich maber ma ubutimo Joyce gi jogo matiyo ka. Mar ariyo daher wacho ni akao nafas ni mondo aor rambina ne family mar former minister Dalmas Otieno Anyango. Dalmas wan onyuolwa kwawinjo ni Dalmas nitie osechako tich. Dalmas e wuod luo ma ji oneno ka matek ahinya mochako bank mondiko ji miluongo ni Thabiti Bank. Dalmas be emochako kendo oriwo joluo together nikech gi jomoko mane giketo pesa kumoro achiel ma giwacho ni nyaka wachak bank to wachak bank thurwa. Bank mar Dalmas nitie Mombasa, nitie Eldoret, nitie Kisumu, ananene ka nitie Kisumu, nitie kendo Nairobi. Mano nyiso ni ne en ng'ama wiye beth, to mana ni wiye ne beth ahinya, nohero jopinygi kendo nohero jodalagi, emomiyo nochako gimoro manyalo empower. Ka en ng'ama nosomo weche mag pesa, nong'eyo maber ni piny ok los gi lwedo nono. Nodwa ni mondo mi jothurwa gi jogo mane nitie machiegni kod dirego loan mondo gitigo. E pinje mang'eny kendo e dhoudi mang'eny machalo moko kaka dhoudi mag Atwara gi, inwang'o ka gin gi bengi mang'eny kabisa. To wan Luoland inwang'o ka ne wan mana gi Victoria Finance, Victoria Bank, manochak gi Honorable Okulu, gi Bishop Okulu, gi jomoko ma bende nitie machiegni kode. Gi Dalmas Otieno kende ema osechako bank mwanyalo wacho ni waneno ni joluo nitie. To ok ni joluo ok osomo weche mag finance. Ng'eny gi nitie matiyo ne ji e bengi mopogore opogore, to mano chako mare waneno. Koro agoyo mana rambi ni waluz ng'ama duong' ahinya, kendo waluz ng'ano. To ahinya adiera be nyaka wawachi ni Nyasaye owacho ni omiyo mana higa 70. To modongo to gin bonus. Nyiso ni owinjore okoro wabed ni wadwa ywak ahinya ni Dalmas owewa. En mana ni Nyasaye osekao Dalmas, owinjore wa celebrate life ne. Wagone Nyasaye erokamano ni nimiyowa Dalmas for 80 years, imiye bonus for 10 years. Modongi to koro nowacho ni higa 70 oromo. Taparo nodak maber, otiyo matek kendo oyawo wang' jothurwa mang'eny kabisa. To sirikal be nohere, tij sirikal maber emomiyo winjo kowacho kanyo ni otiyo higa 15 minister. Mondo iti minister diere Moi gi diere Kibaki cha ok ina dhana. In ng'ama ong'eyo gima timo. To higa 15 ne ng'eny kabisa. Kaeto chako bedo mjumbe higa 20. Nyiso ni en ng'ama otiyo maber kabisa. To king'iyo gik mo be okelo dalawa kocha mag Migori. Dalmas Otieno okelo Rongo University. Gima oweyo ma wabro parego nyaka chieng'. Ok noluonge ni Dalmas Otieno legacy mar. To legacy ni okelo Rongo University. Masani nyithindo dhiye, ok ni nyithi Nyanza kende, to kata nyithindo mowuok kuonde moko biro Rongo University. Polytechnic be ochako kelo keto kanyo. Nyiso ni en ng'ama nohero dala. Jotije mang'eny kata joluo mang'eny tiyo tije madongo ka. To kidhi dala tinwang'o ka ot maduong' kende legacy manoweyo. To gima notimo ne jopiny to onge. Dalmas wanyalo kwano ni ma e gima owene jothurgi, gi riekone, gi tich matek, gi pesa manengo. But kadwa tiyo kadwa mana wacho ni an be daher kao nafas ni mar goyo ne kwara miluongo ni Anderi Cruz Olo Alal. Notiyo World War II manogore oko moduogo. To nyocha Nyasaye okao chunye kendo wagone Nyasaye erokamano ni otere odhi oywe kuma ler. Jaduong' Anderi Cruz Alal odak Soko, to en ng'ama koro nigi 104 years. Nyiso ni Nyasaye nyocha omiye more years even after fighting for World War II. Koro aomboleza be gi family wa for losing matriarch, but not just a matriarch. Ng'ano ma odak mang'eny ma wanyalo neno e gweng'wa kendo gi tich matek ma otimo. Nyasaye mondo oket chuny Anderi Cruz Alal kuma oyweyo kuma yom, to kata Nyasaye mondo oket chuny Dalmas Otieno be e yweyo kuma yom. Otemaga kuyo kachiel kod litni